Negeno marano odiochieng' mare obedo makare janeno mar Kala TV kamoro moro ma intiere midhiambo ma kawuono mar chieng' tich ang'wen tarik 26 dwe mar adek higa 2026 machiegni e weche manyien e kidienende mar Machiegni Pacho nyinga Joash Udhiambo Mitula ka jaloko maro en nyadendi Bella Chieng' ka weche gieki bende nyalo luwo achiel kachiel ka okalo e mbui magwa mag tudruok manindo Kala TV live e Facebook X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV Kenya. Wachako kama wayudo ni ikruok ne romo manendo mar special kata NDC manendo mar duond siasa mar ODM gi kinde ni ndikro dhi nyime kanyendo buore Nairobi manende kar bago romo ma Jamhuri Park motelo ne romo machalo kamano makore dhi baga yango odiochieng'endo makinya. Romo ne nyalo paro ni nolok nyinge kawuok kanyendo NDC nyaka kanyendo SDC kalore kanyendo koda gavana e kaunti nogo Homa Bay Gladys Wanga mabende en jakoma karomo makamano kinyne chwe kogno koda jatene koda ogai mar ODM Laktar Buru Giga kabende manenge lieko ne jatend piny kinyalo yuore romo machalo kamano endo mai biro e kinde makweth machielo mar linda mwananchi ma otela gi kanyendo koda Edwin Sifuna kaachiel koda Lange bende odiochieng'no makinyo lando ayanga gin bende bago romo margi buore Nairobi magiyango ni mano endo mar jopiny. Kata kamano endo bende domo odiochieng'ni ende makawuono kata put mochung'ne nono ywaruok e duond buche siasa oyango kanyendo ni gionge kod oteku manendo mar duoko Sifuna e lemo mare mar jagoro mak mana ni koro gimiyo ODM thuolo mar mondo mi one kaka kaondamo mager manendo mar chika ne Senator Edwin Sifuna ka ywaruok e duond buche siasa nogo igeno mar mondo mi omed dhiyo nyime kuom kinde ka odiochieng'no makinyo wabro nane to gin jotelo mage mabende bro yuore romo machalo kamano endo ka gavana Wanga bende nyoyango kanyero ni girwako Edwin Sifuna Babu Owino kaachiel koda jotelo mamoko e romo machalo kamano. E weche gi mamoko ne ogaye duond buche siasa mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua odiochieng'ni makawuono telo ne rowere kaachiel koda oganda mopogore opogore mawuok e masawa mar piny Kenya kata Central e kaunti nogo manyere chendo nendo mar niko kadi kata timo ndikruok kaka joluto ombulu. Oyango ni maendi en okang' makoro rowere oyie okawi manendo mar neno ne gindikore kaka joluto ombulu mar mondo mi gidhi giyier jotelo magidwaro ka ochopo kanyende yiero ma higa manyien mar 2027 ka oyango ni dwaro margi maduong' en mar neno ni jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto odhi pacho e yiero nendo. Young people across the country have come up with the Nico Card movement, which we are launching here in Madeira today. And we want to urge our young people, wherever they are, we need to register 6 million young people to join the rest of us so that next year, on the 10th of August, we can wake up early and make good decisions for the benefit of this country. This vote that the young people are taking will enable them to actualize what they wanted in June 24 when we had the Gen Z protests. They wanted transparency and accountability. They wanted good governance. They wanted good education. They wanted good health. They wanted a country that is governed by the rule of law. Eka wabire counties makaluo kainde wachako koda county nendo Homa Bay kama odone Migosi Danish Onyango mabende koro ne owale mar mondo mi obed jalup gavana e kaunti Homa Bay osingo mar tiyo ne oganda e kaunti nogo e yo nendo makare ka okonyo gavana Gladys Wanga ka otwag banka koro ne odadho gi kanyendo koda komiti ino ende od buch kaunti nogo ma Homa Bay mabende koro ne otelie koda speaker kata jatatu ak Polycarp Kombo oyango ni oikore mar mondo mi oti e yo nendo makare maonge gwandruok moro amora e kinde kod gavana. Inyalo paro ni en bende en jatend migawo kanyendo mochung'ne weche gi komaga piny ka bende nyocha ne ochako miye migawo nendo mochung'ne pur gi pith e kaunti nogo duto ma oyango ne oikore mar mondo mi otim kanyakla kendo kopo nono dhi puodhe koda put machalo kamano to koro dhi kawo kanyendo kar Joseph Oyugi Magwanga mabende nogwe tao tarik 26 dwe mokalo mar ariyo kano yango ni gavana Gladys Wanga ne osebedo ka sande malich mokalo kamoting'o loro kanyendo apisi mare giko higa nendo ma okalo ka Danish Onyango to wacho ni to koro onge ywaruok moro amora mabiro bedo e kinde kod gavana Gladys Wanga. By this committee.
In our wisdom, the governor considered me and nominated me officially and communicated to the Assembly as the nominee for the position of DG Homa Bay. Today was the day of vetting. I've gone through the vetting. The committee chaired by the Speaker of this Honorable House, County Assembly of Homa Bay, and I am certain that they will consider my nomination. Two, I must also say that the committee has handled me well, and therefore I think in their own wisdom they'll make their decision. If I am successful, if I'm successfully approved, then appointed for this position, I commit that I will help the governor achieve her mandate in the remaining months in her first term. You know, the governor is having her first term. She's implementing a manifesto, the 10-point agenda that cuts across various sectors, from roads, water, agriculture, environment, education, trades, health, all the departments. It is important that if I am successful, I support her in our endeavor to realize the manifesto so that the living standards of our people in Homa Bay can improve. That is my commitment. I'm committed to perform. Yeah, I'm committed to perform as assigned by the governor. On the issue of contractors complaining about pending bills, it's a whole government challenge. It's not specifically on roads. We have contractors that have worked under other departments too. So we look at it as a government. What mechanism do we put in place as a government to ensure that all our contractors, you know, as a DG now, you cannot just focus on roads. I think my strength is that I believe, first of all, in the person of the governor. I believe in her. I believe in her manifesto. And secondly, once you believe in her manifesto, then you are bound to have very minimal conflicts. Kawadhi kaunti ni domasia ene jopeny mawuok dho wath onogo makopiata manindo mayudore kar chung'od bura mar Arieda kaunti onogo masia sani koro jonyalo buonjo maende banka koro apisas marito le mag bunge Kenya Wildlife Service macho KWS koro nego nyang' mabende osebedo ka chando gi kuom higni goeko mathoth kalore kanyendo koda Sheila Ochieng'a mabende en waden mar KWS gwenge makono oyango ni nyang' makamano endo osebedo ka koro sando oganda ogogo kendo thuolo kada chakre higa endo mokalo nyaka higa ni endi osenego ji maromo 3 kabende nitiere jamni ma osebedo ka koro lal godo wach mabende koro osemiyo oganda goeko bedo gi luoro. Koro ne ochuno mar mondo mi ket ne obadho kendo koro nege ka oganda makono koro pako malich mokalo kang'onogo ka otelegi kod ruoth makono endo Peter Odongo giyango ni jopiny koro gie kinde nendi odong' kanyendo kamora. My name is Sheila Ochieng, the county warden Siaya. Huyu mnyama amesumbua wananchi kwa muda. For the last 2 years, 2025 to date, tumepoteza 3 people from attacks by the croc. Na so far pia kuna wanyama ambao wamekuwa affected. Cases za human attack ziko rampant in Siaya, especially Bondo and Rarieda. In Bondo, we lost 3 people last year, and in this year tumepoteza mtu mmoja, na huko pia tumeweka mitego, tuna anticipate itashika. Pia huko we are working closely na community ili tuweze kuzuia issues za human wildlife conflict in Bondo. Hii mnyama tunaenda kuikausha na itatumika kwa masomo.
Nataka kushukuru wananchi wa Kopiata ikiongozwa na leadership ya Ngao pamoja na BMU team na wananchi kwa jumla wa Kopiata kwa ile ushirikiano mzuri. Tumeweza kuachieve kucapture 2 reptiles kwa sababu ya good collaboration between the community. Tulitega mitego kadhaa since losing 3 people. Opt kuweka mitego na imetusaidia tukaweza kunaza wale wawili ambao ni rogo. Mimi naomba wananchi wa Kopiata tuzidi kushirikiana. Any sighting ya mamba, tafadhali tuweze kupata ripoti kwa mapema, either kupitia kwa machiefs, kupitia kwa BMU, ama kuna namba yetu ya timu ambayo iko karibu na pale Owimbi. Wasia wangu kwa wananchi ambao wanaishi karibu na mito ama bahari ni kwamba tuangalie usalama wetu. Tuangalie masaa ya kuteka maji, tusiende very late sana, na tukue vigilant kwa kumonitor the movement ya wanyama. Shukran. I'm Peter Dongo, Chief of East Wema Location. Sasa hivi ilikuwa hii ingine ilikuwa imekuja tena kusumbuana tena. Nikajitolea tu vile watu wetu walikuwa wanalilia kuja utege, nikajitokeza vile KWS alinikubalia. Mama amewacha mtoto ya mwezi 3. Baba amewacha familia yake kwa sababu ya hii mamba. Jagore migaona ndo mochungne donjo ka chele gore wuoke Pacho kainde kanyagala gore yudo bogwe kuma pogore manendo laktar Belio Kipsanga kroyango ne migaona ndo timonondo makare kala gore gore weche ma afuongore ni jolwenye kata kwed jolwenye mobalo e piny nendo mar Sudan manendo Rapid Support Forces yo machok RSF osebedo ka koro yudo boka mago eko mag Pacho kainde mabende koro gitiyo gore chendo ge kuma pogore ka otwa kod cheniri makawuono yango ni obok makamago gin mago mabende ichiwo kalore kanyido kod lai kod timo nonde yo nendo makare omiyo koro wacho nogo wene migao nendo mar mondo miyo yie otimie nonro. A similar process that ensures that those who benefit and those who get our documents are only those who should. We have reason to protect our passport. It is ranked 68 in the world today. We have almost 69 countries that we go without visas. It is ranked top 10 in Africa. It is the top passport in the region, in the East African region. We have very good reason to jealously protect the integrity of our identification documents, including the passport. And as a country, and as a PS responsible for service in government, we shall go out of our way to ensure that the integrity of our documents are protected. It is a cardinal duty, and it is in national interest that is. Karol thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga teaching a referral hospital lebo manende ma Kisumu koro golo kanyendo milome ni ringre nitiere maromo 47 manyaka gi kinde niende poko kawi kendo jogo iko maripo ni joera gi ne olala kata manyo jowetegi mar mondo mi koro mole kar kano ringre jomotho nogo kuom thuolo mok tin e ndalo 7 mar mondo mi koro ging'i anena ka ringre mantiere kanyo giko gin mag joera gi. Kalore koda Felista mabende en kanyenda pisa manindo mochung'ne od thieth nogo oyango ni kar kano ringre jomothono indo nitiere kanyendo koda thuolo kata thoche mar ting'o ringre maromo 137 to koro gi kinde ni endi ringre maromo 47 iko thotha kendo koro miyo gita chendo mag yo nendo makare. Thothgi gin mago eko mag joma chuo ka achiel koda nyithindo ka nitiere mar miyo achiel kanyakla koda chogo moro bende mabende koro osebudho kanyendo mapoko oyanga wegi kata wuongi ka koro thoth ringre go eko ne ogole kuonde go eko mago eko mag dak mopogore opogore e kaunti ni ma Kisumu koting'o Bunga, Nyalenda, Kibos ka achiel koda gwenge mamoko. I'm Felista
I'm Joash, Public Health Officer at GOTRH. As at now, we are preparing to dispose of unclaimed bodies at GOTRH, which has been lying over more than 3 months at our morgue. Yes. As at now, we have 47 unclaimed bodies, of which we have 29 unknown male, 13 foeters that were brought in by police, and some were abortions. One adult female and 3 children, 1 male child 2 years old, and 2 of which came from our newborn unit. So far, we have never experienced those who have come to look for their loved ones. That's why we have done a notice to the public, if so they can come, because some were brought in by the police. We do a notice through our CEO. Then these notices, we have to take them to public places and these police stations, so that they can help us also identify and reach the public with the information. And we don't do it alone. We also include the police station, police officers, and the local administrators. Janeno mara yena mar mondo mi wakaw yo mokwongo waduogo bang' kinde machoka kumano indo mere mana kete e Kala TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Odiochieng' yamb siasa kudho ma opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore kaka japiny. Be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore jotugo motimogi kuonde magitimogie to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo jopiny mawuok Ramuola Igeme Yala sub county nendo Masiaya
mabende koro yudo mula lopegi sani koro chak chenro nendo mar neno ni ogednegi kuondegi mamoko mar mondo mi koro e kinde mabende gibiro dare lopegi koro gibedi kod achiedh nade. Chenro machalo kamaendi okele kod kambi onogo mochung' ne wechegi koma kunyo mula e gwenge makonendo manendo mar Shanta Gold mabende koro yango ni maendi en okang' magibiro godo mar mondo mi kik koro oganda go bi ywagi kaluwore kanyendo ni gionge kuonde mabende koro gidhi dake mabiro bang' ka moko kuom oganda yande ne obago ng'anyo e gwenge makono ka giyango ni kambi onogo ginyalo weyo negi lopegi. Still meant, for those ones who are most vulnerable, the vulnerable members within our community. But we have an option of also giving also money for those ones who would want to construct their own houses. I think they can construct houses to the specifications that they would want. But what we had to at least come up with and be convinced, yes, by Shanta Gold is by them showing to us the model house, the particular house, to which especially the vulnerable members, if they are to be resettled, which kind of house they would be given. And I think it is ideal. It is an ideal house. I'm a project geologist. I work for Shanta Gold. We endeavor to have a win-win situation in the processes that we want to undertake, matters resettlement. My name is Jotham Obiero. This Obiero has lived in Ramola for the last 78 years. Now, surprisingly, the Shanta company, who has got the license to come and do the mining in Ramola, and I suspect I'm among the people affected persons with the mining. I joined this team to go and see the type of houses they want to go and put me into. I've seen the houses, but to me, those houses are far below my position because I've settled, and I think I've settled properly. If I see what I went to see today, I have to go and make up my minds and ask, what is Shanta going to do? Mimi naitwa Margaret Alo. Hatuna barua yoyote ya kuonyesha Shanta Gold inajenga hapa. Tutaki wanataka kutuharibia security hapa. Hapa tumekaa salama, hakuna kila kitu. Ya pili wanataka kutuletea watu watarepu watoto wetu, wataoa watoto wetu wadogo bado wanaenda shule. Sasa hii itakuwa kitu mbaya. Watuletee mabarua zao kuanza kununua shamba mpaka vile wanahamisha wale huko, walete chief za huko, walete dio wa huko na washitanganyike na zetu tukue pamoja. Otherwise hapana. Komachele ni chendo nendo mara kedo kanyendo kore jukwu jamni mosibiro kogo tache kaunti nogo mala Ikipia osibiro matek maindeni bang jopeni koro donje bunge goiko mabende jukwu jamni goiko dake kendo koro meo mono apisas magubila rakore kore jukwu jamni goiko yo nendo makare kaluwore koda regional commissioner amano indo magwenge ko mag hoho marokaka manindo Abdi Hassan oyango ni maendi koro chuno mar mondo mi apisas magubila ochako many lai moro kaka ginyalo rakore kod kuo jamni ogogo e kinde ma jatend migawo mar arita kwe ma Pacho migosi Onesmus Kipchumba Murkomen bende koro keto lai ma idhi ne kanyendo kaka rakruok godo kod jokuo jamni ogogo. Ninawashukuru sana hawa maofisa wa usalama ambao walikuja kufanya kazi nzuri sana. Mambo ya usalama katika msitu huu pia unaendelea kuimarishwa. Mikakati kamili imewekwa. Tulikuwa na changamoto kidogo hapa na pale, ndio imeweza kuzuia hatua kadhaa ambayo tungechukua ili kuendelea na operation hiyo. Bunduki 10 imeweza kutwaliwa na serikali na risasi 17 ya aina tofauti tofauti. Ili mpango huu ya
usalama iweze kukamilika. Ninawaomba wananchi wote ambao wako ndani ya msitu watoke huko katika hiyo msitu kwa kipindi. Nataka kusema ya kwamba wale wote ambao wako ndani ya msitu watoke mara moja. Ninawaomba wananchi wa sehemu hii wote tushirikiane ili tuweze kuhakikisha ya kwamba operation hii ambayo imetangazwa na serikali iweze kufaulu. Jatend piny Kenya Muluor William Samoei Ruto odiochieng' makawuono ne orwako e paro jot mare kata State House bura Nairobi jatend piny Mozambique manendo Daniel Chapo kama koro gitimo twak kendo yango kanyendo winjruok mantiere kind piny Kenya kaachiel kod piny nendo mar Mozambique chendo kata sectors mopogore opogore manendo ma oting'o ohala limbe kaachiel kod mamoko ka jotelo go winjore mar medo dhi otiyo kanyakla kendo keto winjruok makare e kind piny Kenya kod Mozambique. We affirmed our commitment to working together as well as with regional and international partners to enhance efforts aimed at preventing and combating terrorism. We also recognize the potential of the Africa Continental Free Trade Area and the tripartite free trade agreement in advancing our shared development priorities under the Africa Union Agenda 2063, strengthening regional integration and promoting inclusive economic growth. We think that Kenya is a sister country, and this gas can also be exported from Mozambique to Kenya and bringing advantage for our sister country and the people of Kenya. So we see Mozambique, going straight to your question from the press, we see Mozambique as an alternative, yes, for gas at a global level, but also for the continent, the African continent, and especially for our sister countries, for the development of our economies and have better life conditions for our people. Hiena marmoro miamake gi kanyinde kidieninde mara Machiegni Pacho tute sade kewange ekidinyo nogo mar ng'endo weche mokelo ne weche moko mathoth kaka gimedo omolo noa e Kala TV oriti masani nyinga Joash Mitula kajaloko marwe nyadendi Bella Achieng'.